Board mochung'ne ratich jogo mantiere kod pok mopogore opogore midendo ni Kenya Copyright Board oyango ni duol mochung'ne chulo jothum MCSK nokochulo jothumbe kaka owinjore e higa mar 2023 kane oloso gi jofwambo. Jakom mar KECOBO Joshua Kutuny wacho ni jothumbe ahinya to mago ma Nyanza kadho wadh nam chumbi kod masawa ne okochul kaka dwarore kaluwore gi tich magisebedo ka gitimo. Omedo ni jothum magoyo ohangla ne okochul kata matin. Duol no koro kwayo duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC kachiel gi ofwamb kich mondo mi otim nonro e wachno mondo mi jothum gi jopiny ong'e kaka MCSK notiyo arietha gi pesa manonego chul jothum. Presented by the three CMOs themselves, KECOBO established that the sum total of 249,687,212 was collected jointly from January to December 2023. However, there was disparity amounts declared by MCSK and those declared by CAMP and PRISC for 2023 joint collection. While CAMP and PRISC declared a total collection of 249 million, and they accounted for 61 million and 52.7 million respectively. MCSK on its part declared a receipt of 109 million, representing a shortfall out completely. I'm giving an example of Nyanza region, where there are some artists, their music is played in every other forum, every other station, be it a TV station, radio station. The Wangla group were left out. Not even single artist was paid from Nyanza. Nyanza Port, Nyanza Luo, Nyanza Kisi. The royalties can change the life of artists if managed well, in an efficient and a transparent manner.